Senetas nyogo ombulu matero pacho Gavana ma Meru Kawira Mwangaza bang' rese kuom thuolo 2 mokalo. Senetas 26 noyudo Mwangaza kod ketho mar tiyo marach gi apisi mare, tiyo ataro mar chik kod koso bidhruok e apisi. Senetas 14 to nobet thenge e wach makamano e kinde ma Senetas ma Kenya Kwanza nego ombulu mar thicho oko Mwangaza kata bang' Mwangaza ne odonjo e duond bura mar UDA. Jafwamb weche maroma siasa Chris Owino noluwo chenro ne od bura mar Senate kendo losonwa lipot makama. Kaka seche ne dhi e od bura mar Senate, ne en gima oyangore ni Kawira Mwangaza ne oliero e tol mapuot mar dok e apisi kuom thuolo mar adek. Ng'ur mag moko kuom Senetas mag ODM kod Senetas ma Wakaini ne en ranyisi makende ni ataro kod nyinge suluo mar Kawira Mwangaza ne mudho omuonyo kendo chako chiwo ler mamirimiri ka otit. Thuolo machuok mochomo sa 6 mar dier otieno, okot mar od bura ne oywak kendo chiwo Kawira Mwangaza e lwet Senetas. Clerk, can you get the system underway? Seche ma jopiny ne osebedo ka rito kod liyo ne ochopo, spika mar od bura mar Senate Jefa Amason Kingi ne ochung' e kom duong' mare kendo ng'ado bura e wi Kawira Mwangaza kuom thuolo mar adek e bwo higni 2. E wi ketho mokwongo mar tiyo ataro kod pend chik, Senetas 26 ne oyudo Mwangaza kod ketho e kinde ma jowetegi 14 to ne oywa ng'ich kendo rem luto ombulu. Mana Senetas 2 kende ema ne ochung' kod Kawira Mwangaza. And the minority leader. Now, honorable senators, the results of the division on charge number 1 is as follows. Ayes at 26, nays at 4. Senator Fernandez, I have told you abstention 14. So the ayes have it on count number 1. Chuny Kawira Mwangaza ne gudo e kinde ma Amason Kingi ne dhi somo duoko e wi ketho mar 2 mar tiyo marach kod apisi mare. Ka ochwe to omuomore. Mudho mar dier otieno ne omudho ler mar Kawira Mwangaza bang' Senetas 26 siro chung' mar od bura mar kaunti ma Meru e wi wach makamano e kinde ma Senetas 16 to ne ochung' e bath chiel. Mana Seneta achiel kende ema ne udiedo e ler mar Mwangaza. Now, honorable senators, the results of the division on the 3rd count, charge number 3, which is abuse of office, is as follows. Ayes at 27, nays 1, abstention 14. So the ayes have it. Osiep mayom e kind Kawira Mwangaza kod od bura mar Senate kuom thuolo mar higni 2 mokalo ne oket tenge bang' Senetas 26 yude kod ketho mar koso bidhruok e apisi. Now, honorable senators, the result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. I thank you. Kata kamano, Mwangaza pod nigi thuolo matemo hape e doho. Geno mare mar yudo sir mar piny owacho mar Kenya Kwanza ne ogore e lwanda bang' Senetas mag Kenya Kwanza goyo ombulu mar tere pacho dweche 4 kende bang' riwore kod duond bura mar UDA. Ma bende ne oyangore kinde ma Mwangaza ne oseyo seneta mar kaunti ma Meru Kathuri Murungi
ma bende en jalup spika mar od bura mar Senate kuom midhiero mage. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana kamano sigana mar thicho oko Kawira Mwangaza no en kaka